Kwa mgajong serikali yango okenge mag rakruok gi time mag rocho ratich nyithinde yore mag mbui kod lony mamoko manyasani kaka Andrew Ondegoleronwa jatend migawo mar rito kit chwech pacho ka Florence Bore yango ni serikali oseketo okenge mag rakore gi timbe makuchgo masani ketho ngima nyithindo. Kuom kinde ma osekalo, lipode yango ni thoth nyithindo sebed kirocho ratiro mag yore ma opogore. Ka koro serikal ka okale migawo mar rito kit chwech pacho ka otele gi Florence Bore lero ni oseyang moko kuom okenge ma ochan tigo e rakruok gi timbe makamagi. E kinde nyasi mar dhialo odiochieng nyithindo, Bore yango ni lek makamao nywando tie to chachiel gi riwruoge ma opogore. Any form of violence against children is detrimental to the realization of their full potential, growth, and development. The consequence of these forms of abuse have far-reaching negative impacts on our children. We therefore have a duty to promote and protect the rights and welfare of children in all settings. Bore medo yango ni serikal osechuogo aput monywando kwach kich ma idhi tigo e yango chenro gi okenge mag rakruok gi timbe mag anjao. Omedo kwayo mondo ji kaachiel gi riwruoge mamoko mondo wuog oko mar siro chenro ni endi madhi neno ni orit ratich nyithindo e yo makare. Kenya is the first country in Africa to have in place a national plan of action to tackle online child exploitation and abuse. The strategy provides for coordinated efforts by government agencies and other stakeholders to address online child sexual exploitation and abuse. We therefore seek the support of stakeholders in the implementation of the plan of action and encourage initiatives for combating online child exploitation and abuse. Within the ministry, a department has been established under the Directorate of Children's Services dedicated to implement online child protection practices or activities. Korka kore, jagore migawo no Joseph Motari oyango ni serikal oseyango chike makoro dhi neno ni nyithindo riti kendo yudo ratiro maggi. Lipot ma osir gi jaod bura ma Thika Town Alice Ng'ang'a maluwo ni moko kuom timbe ma igeto gin mago kaka donjo e keny ma omondo, koso chiwo thuolo mag somo ne nyithindo e kind keth mamoko. Mtoto ni mtoto na atunzwe kulingana na maadili na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hiyo ndio onyo tu ningependa kutoa kwa wale ambao tuko na jukumu la kuangalia hao watoto. Let us grow our children in the right direction. Watoto ni wetu wa kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tuwadinde, we give them an environment that is very conducive for them to thrive and to grow. We empower them as a community. Wakiona watu wazima wasio wanaogopa. Wakiona watu wazima wanajua ni wa kuwadinda na wa kuwatendea mema. So wewe ambao unatenda maneno mabaya kwa hawa watoto, you should be ashamed of yourself. Regele higa ganare koda pango chiko manopet marango kaka irocho ratich nyithindo pacho ka. Yango ni maingo atamalo 50 mag nyithindo yudo sand kata irocho ratichgi e yore ma opogore. Andrew Ondego, Ramogi TV.